mas she ene jopeny mawuok e wang'e nendo masidundo e ka tinndo masiya koro gi kedo ninde yuua goreyo kaluwore koda kethruok magapay gwenge makono ma obiro kalore koda tim mar kunyo ku ma osubido ka dhi nyimekumiigi muduro kendo koro meyonge apaya morao mua manyalo kalore nikcha enyembur ko kada ting' ni kod loche madongo donongo ma ososebido ka sombo kuwe gwenge makondo koro ketho apaya mana ka kilero koda jafombo marwe kaunti masiya Steve Abiko. Kiange malongo to alo yao kata kamano en apaya. onda muman kende kiwuke chiro matin masiundo mayore usonga e kati masiaya. Apaya madonnjegweng ma mulambo kod ulupi olookore kanyo moganda yo orriepi ni marokethore mokalo tong ang'o mosekeelo midiero nii. Oyo mikunywa egweng'wa mare ossonga kiwoko oda mai mlambo nyaka ulupi osebedo niwa tuoo maduong'. cho en tuo ma duong' nikche kata sani kapo ni kothho chwe onge kaka gechewa yutwa man gi geche gichopogo imir. Ng'ato nyaluok Nairobi gomtoke towa sent to birookodrwako bude nikech yore okehore Temo loso kalbat kod County County government lakini ko kete kawuno ko otiekowi kachiel kal bat ose tore nukuloche go ng'eny todongo. nade maka ma. osemiyo gi duongo dhoudi mag sirkal kodul duol marit nema okenge magilero ni pok onyuolo lemoawuon aserpoeofisgi gin namba mara gin nyaka ginamba ma si pok gibiro mondo gine gimotimoreni wasetemo chopo kuom sirkandwa moritowa kae to waseneno ka alfaulu. alfulu amominyo chuno nyaka koro wadhi okang' machelo mondo wane kinyalo konywa okwanagenegi matimre kaeni mano margi Lakini gima koro rachwa kabisa ndara kakawa wa wook si dundo muchop ka onge ka kothho chuwe kata ka in gi giwendo ni moro gadi donng sidundo iwuotho gi tiende gi chuwu. Cheno mar kunyo kwegweng' ni ose chopoang' mar raach ne mar jokunyo ebedo ka golo nyaka choke mag ringre jogogo mano ik iki chon kama gi yure nyaka kuyo go. Ben jonyon gi kata kware gi ne timo gik mate mere kam mage ginde gi yudo kunik mag gede ochpo ku mag gi muko nyaka uteme gima otho. wach kuyocho ni gwgwe' ni oke ma.gweng' ni nyithindo dakikaien ma itigo kuyo kuyo to wakeki nitero gi kuni. Maduo gi onge a jokunyo to wacho niwa nikati idhi kure niwang'wa. Dadak maoluwe onge o oho gi kwawa kure ku. Dacho onene kwaro onge nomo kute. che gi ninik wadak e biro koso ko wayolo nodak kuri Bii mo machomoga kamano dwang'dogi. K kwayo mar gi ne piny wacho molo e todor ma ne ma en. Newak mar jo gweng' ni ni waka ukonywa mondo uono way gi jo nema ni buche mueno kata alwoora mose keho ni mokehore ma kata uw ga chu piny wononono ubiro ka eni ka wuothoni. Aa bedo ne alluoro kere ikike talora ikiwango mane e ka gik kwan kakaket alwara. Talora en tij ng'ato ka ng'ato ni mar alora makare kelo yamo makare kendo gi mama ma ber nitieeng' masani kod ma biro Ka orroche kama tieng' manyien biro dak kanye ne kala tivi wuke kaunti masaya. Anne Steve Biko.